Samaro Kinyi obedo gi romo kata ochako bago romo mabende obago kanyo koda jogo ma ochung' ne dongruok kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ne development partners. Ka romo makamano ne obago kata dhi nyime mane kar dak mare mayudore Karen Buore Nairobi kae. Romo makamano ochakore gimoro saa 2:30 mar okinyi, nyalo bedo ni nyaka sani podi odhi mbele kalore ni en mano mar wanyalo wacho ni en mar joket mwandu mabende wang'e ni koketo mwandu to nyalo miyo piny Kenya bedo kod dongruok mopogore opogore e pacho kae. Kopogore kod mano, wach machielo mabende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono mineno kae ma en jatenda jotije piny owacho mano Felix Koskei. Odiochieng' ma kawuono Felix Koskei biro bedo ka yango chike manyien mabiro bedo ka gayo jogo matiyo e sirikal ma pacho kae. Obed ni in jakanyo mar board mar piny owacho kaachiel kod jatije sirikal, nitiere chike ma ibiro bed ka iketo piny mabiro bedo ka gayo jogo matiyo e sirikal, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni New Guidelines of Management kaachiel kod chike gi weche mibiro bed ka iluwo kod jogo duto magin jokanyo mar board kaachiel kod jotije ahinya to mago matiyo ne sirikal kata mago matiyo e migepe mag piny owacho. Ka bende chenro makamano mar sidho chike makamago biro bedo ka timore e kar romo mano mar Bomas of Kenya kar saa 5 mar onyango makawuono. Wabiro bedo kwa chopo kuro mar mondo mi wakelni godo achiel kachiel. Nyakore mugia John kwa dhi mbele wang'eyo ni osebed kikao pach jokanyo e sectors mopogore opogore kotudore kod paro mar chik omenda mano mar higa mar 2024. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono mago riwruok mochung' ne kembe mopogore opogore manyuoyo kong' e pacho kae kata Alcoholic Beverages Association of Kenya. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak kod ute fwambo kar saa 4 mar okinyi mane magawa moro Buore Nairobi kae. Ka bende riwruok makamano kelo kanyakla jo kembe manyuoyo kuong kaachiel kod mago ma uso kuong mopogore opogore e pacho kae. Gibiro bedo ka gichwalo paro margi ahinya kotudore kod paro mar chik mano mar higa mar 2024. Wang'eyo ni nitiere usuru ma ichano medi e wi kuong minyuoyo e pacho kae. Gibiro bedo ka gigolo pachgi kotudore kod usuru makamano kata kotudore kod paro mar chik omenda kata finance bill mar higa mar 2024. Ka bende gibiro bedo ka gitwak ahinya ka gichwalo pachgi ni seche moko ka omed usuru ma ijuogo e wi kuong ma ji madho, mano nyalo nyayo kata nyalo ting'o malo kuong mabandia ma sirikal osebedo ka kedo godo ahinya e pacho kae. Mana kaka sinyisi ni romo makamano kata gibiro bedo ka gichiwo pachgi e magawa moro e kaunti ma Nairobi kae kar saa 4 mar okinyi makawuono. Moko kuom jogo ma igeno ni biro bedo kanyo wantiere kanyo kod jakom mano mar riwruok mar Alcoholic Beverages Association of Kenya mano Eric Githua kaachiel kod director mano mar EABL Eric Kiniti. Gibiro bedo romo makamano ka gichwalo pachgi kotudore kod paro mar chik omenda mar higa mar 2024 mosebedo kwaneno ka jokanyo mawuok e sectors mopogore opogore osebedo ka chopo e nyim od bura ka gichwalo paro maggi kotudore kod paro mar chik omenda makamano. Kopogore kod mano, wach machielo ma waluono odiochieng' ma kawuono tudore kod weche mag somo. Odiochieng' ma kawuono kamiti mochung' ne weche go mag somo e od bura mamalo biro bedo ka romo kod jagoro mongirore mane mochung' ne weche mag somo e okang' mamalo kata PS mano mar higher education. Ka bende gibiro bedo ka gitwak kotudore kod chenro mar rwako jopuonjre e mbalariany. Wang'e ni rwako jopuonjre e mbalariany mago manotimo penj mag KCSE e higa mar 2023 biro bedo ka chakore dwe mar 8 kaachiel kod dwe mar 9 mano ma higani. Mane momiyo PS mano mar higher education odiochieng' ma kawuono biro bedo ka chopo e nyim kamiti mochung' ne wechego mag somo e od bura mar mondo mi ochiw ane ler ahinya kotudore kod rwako jopuonjre e mbalariany kaachiel kod chenro mar funding model. Wang'e ni sirikal ne obiro kod chenro mar chwalo omenda ne jopuonjre e mbalariany kitiyo kod yore mopogore opogore kata new funding model monego bed ni tiyo godo. Obiro bedo kochiwo ler matut kotudore kod funding model kaachiel kod jopuonjre mabiro bedo ka donjo e mbalariany. Kata kamano nyaka sani wang'eyo ni kwan omenda ma oket tenge ne aguch omenda mano mar HELB e higa mar
2024-2025 nitiere kod deficit moro manyalo miyo jopuonjre mathoth koso yudo omenda mar HELB e kinde ma gidonjo e kuonde tiegruok kochakore dwe mar 8 higani. Mane momiyo wabiro bedo kwaluonu achiel kachiel romo makamano mar mondo mi wanyisi ni jagoro mongirore kata PS mar Higher Education obiro bedo kowacho nang'o e kinde mobo bedo kochopo e nyim kamiti mochung' ne wechego mag somo e od bura. Kopogore kod mano, odiochieng' ma kawuono en odiochieng' nyakora Mogi Ajwang' ma iyango odiochieng' mar chiwo gige kony manyalo konyo jogo manigi ng'ol e pacho kae, kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni Launch of the World Day for Assistive Technology. Wang'eyo ni nitiere gik mopogore opogore ma jogo manigi ng'ol dwaro mar mondo mi okonygi godo e yorgi ma pile ka pile mag dak. Wantiere kod mago manyalo bedo ni dwaro ndiga mar mondo mi gikonyre godo e wuoth, kata mano mong'e kanyo kod dho ngere ni wheelchair. Wantiere kod mago ma seche moko nitiere kod ng'ol mar neno, gidwaro angolo moko ma special. Nitiere jogo manyalo dwaro ni nyalo bedo ni dwaro hearing aid manyalo konyogi, kaachiel kod gige konyruok mopogore opogore ma jogo mantiere kod ng'ol nyalo bedo kod gombo mar yudo. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono riwruok mano mar The Clinton Health Access Initiative odiochieng' ma kawuono biro bedo ka sidho ayanga gino miluongo kanyo kod dho ngere ni First Ever World Day for Assistive Technology mar mondo mi gikony godo jogo manigi ng'ol e pacho kae e yudo gik mopogore opogore, obed wheelchair, obed white cane ma jogo ma nitiere kod ng'ol mar neno jathoro tiyo godo, obed hearing aid, kaachiel kod gik mopogore opogore ma jogo mantiere kod ng'ol nyalo bedo kod gombo mar mondo mi giyud okonygi e dhi mbele kod ngimagi e yo mapile ka pile. Wach machielo mwaluono odiochieng' ma kawuono otudore kod nok mar arita e gwengego ma Katito e kaunti ma Kisumu. Nyaka sani koro nitiere nok mar arita Katito Town mayudore Nyakach e kaunti ma Kisumu. Jofwambo magwa ma Kisumu biro bedo ka luonwa kotudore kod nok mar arita mosemiyo nyaka sani. Koro nitiere nyaka jogo ma kata nitiere, wanyalo wacho ni nitiere jamaundu moro mane owang' e chiro ma Katito mayudore Nyakach e kaunti ma Kisumu. Jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu biro bedo ka luonwa ndach nok mar arita makamano. Tang'o ma obila nyalo bedo ni timo mar mondo mi giked kod nok mar arita manenore Katito Town e kaunti ma Kisumu. Kopogore kod mane kaunti ma Migori, wach mwaluonu kawuono otudore kod ywaka mago mag jopur mag ochele mayudore Lower Kuja Irrigation Scheme. Kenya ka sani koro giywago nok mar chiro mar mchele ka thothgi sani koro kwamo kod mchele ma yande gikeyo. Keyo makamano ne gikeyo dwe mar abich ma higani, to nyaka sani pok giyudo chiro moramora kama ginyalo use ochele margi. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa e kaunti ma Migori Joe Juma biro bedo ka chopo Lower Kuja Irrigation Scheme mar mondo mi ogo mbaka kod jopur ni gidwaro ni sirikal okonygi e yo machalo nade mar mondo mi giyud chiro mano mar mchele mane gikeyo dwe mar abich mano ma higani, mondo kik giyud lal moramora. Kalore ni ka gisekeyo mchele to seche moko ka gikane kuom thuolo malach to mchele makamano nyalo koso usore e yo makare ka ok giyudo chiro mana mapiyo piyo. Kowuok e kaunti ma Migori adana teri e kaunti machielo, kaunti ma Homa Bay. Gima waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono otudore koda tiyo asasa kod yedhe mamero ji manyaka sani koro osefwenyore ni gwengego kata gode mag Gwasi Hills sani koro nitiere jogo ma osebedo ka pidho nyasore e gwenge mag gode mag Gwasi mayudore e kaunti ma Homa Bay. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay biro bedo ka yango kaka jo kaunti ma Homa Bay temo kedo gi yedhe ma wilo paro ahinya to nyasore mosebed ka ipidho e gode mag Gwasi e kaunti ma Homa Bay. Wang'eyo ni sirikal bende osebedo ng'ala manyime mar kedo kod yedhe mamero ji e kaunti ma Homa Bay. Ang'o mibobed kitimo mar mondo mi okede kod yedhe mamero ji ahinya to nyasore mayangore ni jomoko pidho e puothegi e gode mag Gwasi e kaunti ma Homa Bay. Kadhoth nam chumbi gimwaluono odiochieng' ma kawuono tudore kod tiegruok modiochieng' ma kawuono jobodaboda mayudore Kongowea e kaunti ma Mombasa ibiro bed ka itiegogi e wi yore mopogore opogore ma ginyalo jiwo kodo ritruok margi ahinya ka gitiyo kod apeyni ma pacho kae
gino miluongo kanyo kod dongere ni sensitization forum mibro bed ka itimo ne jo boda boda mar mondo mi e kinde ma gitiyo kod apeyni to ginne kaka ginyalo ritore e yo makare mondo kik masira moramora mar apaya jukgi e kinde ma gitiyo kod apeyni e pacho kae. Mane wach ma jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Mombasa. Juja oko biro bedo kaluonwa obo bedo kongiso ni jo boda boda otiegi yo machalo nango mar mondo mi arita margi giketi ong'ala manyime ahinya te kinde ma gitiyo kod apeyni ma pacho kae. Kapod wantiere kaunti ma Mombasa onogo, wantiere kod Pre-World Ocean Day mabro bedo katimore mano e apise mago mag Kenya Marine and Fisheries Research Headquarters mayudore Mkomani, Nyali e kaunti ma Mombasa. Odiochieng' mar Namataro kata Pre-World Ocean Day mibro bedo ka timore odiochieng' ma kawuono. Jafwambo maro bro bedo ka ngiswa ni en odiochieng' mar yangango to ere ber manyalo kelo ne jogo modak machiegni kod Namataro e kaunti ma Mombasa. Nyakore muge jongi kanyo e machopo gode giko mar chal mar fwambo kinyi ma kawuono. Kaka pile e chenro mar chal mar fwambo wangeko ni mana matin tinyalo bedo kod geno ni weche matut ibro bedo kineno e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore e weche manyien mag migago kagi kacha. Odiochieng' ma kawuono en chieng' tich ariyo wantiere kod weche manyien mag duol kaachiel kod oyimore otieno ma kawuono. Kaka pile jofwambo magwa ogoyo tach e gwenge duto maneno ni wach kotuch tiyudo gi achiel kachiel maonge leo. Akaw yweyo madundo gi sani bang' yweyo to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka doto twak e chenro mar bakoro kik dhi mabor. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo.
Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Ikri ne thumbe manyien. Jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango mana e Ramogi TV. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Jowani ne penj laktar ni kumi nyalo konyorie kapok iyumba yo. Penj laktar. Beach sapage odhiambo. Naira Nyakora mga jong machiegni mantiere kar kae chenro mar mbako romo chako en mor marani pudi kete kar kar wachak chenro kinyi makawuono nyaka sani makoro wachopo e kidieny mara mbako romo. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango to kauno wadatua kanya kwa mga jong kwa tene kod weche gi mwane counties. Wacho ni counties wa mopogore kae kama weche gi wuoke kendo kae ema yude sigeni ma opogore. Chenro mar mbako romo wadhi ringe counties mopogore bende wabed kod ng'eyo ni kanyo to gidhi e yo machal nade. Nitiere twak mane omoro ahinya jogo moke counties governors kachel koda ka jogo magin e od bura mano moting'o senators. Dwaro margi maduong' ahinya nen mar yudo pok mar omenda man malo. Nyaka sani adieri mar wach nyalo bedo ni en mane. Kawuono wantiere kae wadago mbaka ni kotenre kod weche mago mag pok mag mwandu kata mago mag omenda e counties mopogore. Kauna nitie ka giwelo wada arango nyabedo gi nosuru ma imedo kuonde mamoko bende chenro mag omenda e counties itageyo machal nade kata ka giwuok e sirkal mamalo ka giridore e gwenge wa mopogore. Yolero ne achiel kachiel ka kalo e mbui wadiro te mag Ramogi TV, biro kacha Ramogi TV kenya, YouTube Ramogi TV, Facebook Ramogi TV, yudo wakacha e mbui mano mar X, ka itu koda e mbui gadiro te mag Facebook X, yudo wakacha at Cleophas Oluoch. Ani giwelo kae areyo kacha kura Zoom ka studio kae antiere koda welo ariyo an ka koda mokwongo mana machiegni koda ka an gi CPA Erika Kodera oyawre kendo machiegni jalony weche mag osuru arwakni machiegni Ramogi TV. Erokamano ahinya oyawre urainya ni kwa Ramogi machiegni uro. Erokamano ahinya kama chielo an gi jalony weche mag telo mana man machiegni koda kanyo Kevin Osido oyawre kendo machiegni. Oyawre Cleo kendo erokamano kuom rwakowa mondo wawache wagoe mbaka moromo. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo bende mar biro e studio kama ntiere ka wayudo Suba Churchill nyakoro moga jang'ang'wa koni achiel kachiel ni to kanyo watime e yo machal nade ka wantiere kode kanyo e yor Zoom ka wasedonjo kanyo konwa achiel kachiel ka wantiere kode kae mano ka wantiere kode mano Suba Churchill waboyude kinde mabiro to sani nyakoro moga jong'wa chaka twaka ma wantiere ka
mano ka warango pok mag mwandu e kuonde mopogore opogore. Mokwongo, counties ne ywago omenda. Jod bura ne oramo ni kanyo omenda ma ginyalo golo en bilion 391 kaka machielo senators noramo ni gidware kocha bilion 415. Giduogo giromo diere bilion 400 kanyo kama gintiere keto gi kama chal nade. Milomni kane yude kane ndiri nyoro Orlando ni koro weche mag Equity Boshare mag revenue Eriko Dera ochal nade kani winje en fuong'ruok marom nade ne counties. Okay, chak wacho ni medruok mar pok mar omenda kata medruok mar size mar omenda mipogo madhi e counties medruok nikech no medre no to ber nikech odhi nyiso ni mwandu mang'eny dhi dok ne counties. Mane gima counties osebedo kawacho. Nyalo paro kane itimo kane ji manyo kombe mag sirikal, parties ka parties ne otemo wacho ni wan kwa yude to wadhi golo atamalo 35 mar mwandu temo wayudo wadhi miyo counties. Moko ne wacho ni wan bende wabiro chiwo atamalo 50. Sanie nitiere chik dwaro ni atamalo 15 owinjo bed ni dhi ne counties. Koro en mor ne counties, en mor ne jo Kenya ka omenda no omedre. Nikech medruok ne no nyiso ni koro mwandu mang'eny inyalo ter e counties, to mwandu go kodhi tima iloso go weche mag skunde, iloso go weche mag thieth, iloso go weche mag pi, weche mag pur. Koro kelo konyruok ne jopiny. Koro en mor, an mor nikech no medre kendo wagombo ni mondo medre moingo mano. Riwruok mentiere mano karango County Governance Watch kendo ka orango gigo mopogore opogore ma otimo weche gi mag telo pok mag omenda ni ka yo machal nade en gima osebed kata kiyware nyaka e sirkal mokalo. Sani ka en gimoro ma ok ochopo kara dwachgi to gibedo gi winjruok romo diere ni ka yo machal nade tele. An kawe gi gima nyalo luongo ni mixed feelings. To mixed feelings mana kawe godo en kaluwore gi seche ma wantiere kata context mar gima waluongo ni devolution. To en mixed feelings nikech sirikachewa mag kor gwenge kata county governments pok osetimo maber e yore mopogore opogore ma ginyalo loso godo omenda gi giwegi ma waluongo ni on source revenue. To on source revenue ni en gima nitiere e chik kendo wantiere gi migepe mopogore opogore mag chik masiro kaka sirikachewa mag kor gwenge oripo bed ni loso omenda mekgi. To nikech ka gin gi thuolo mar loso omenda gi giwegi, to gima waluongo ni over dependence and over reliance on national treasury manyiso ni en pesa ma sani walose wi miluongo ni division of revenue allocation ma ai sirikal mamalo en gima ok oripo bed ni goyo sirikachewa mag kor gwenge kata county governments. To nikech nitiere over dependence manyiso ni to king'iyo pesa mano Kenya Commission of Revenue Allocation ni sirikal magwenge luongo ni on source revenue potential kata nafasi mopogore opogore maginyalo loso godo pesa gi giwegi manyalo miyo paia kata annually gichoko billion madhi 260 to 260 billion ka en pesa ma sirikachewa ma kor gwenge choko e higa en pesa ma ginyalo tiyo godo madong'. To king'e ni sani kata 400 billion ma walose ni en pesa madhi e counties
to a lot of it ichulo godo pending bills for example and pesa midhi chul godo salaries to emomiyo ng'enyne waneno kata ka nitiere migomo mang'eny kata gomo mopogore opogore mag jotich mag sirikal mag kor gwenge. Omiyo en mor ni wantiere gi an improvement in the allocation manyiso ni pesa no odhi malo but dware ni mondo wang'e ni sama odhi malo ni to itiyo kode nadi e county governments kata e sirikacho mag kor gwenge kacha. Erokamano CPR Kodera. Yes. Omenda pok mar miore counties medore. Gope mane counties oganda moko pod ywak ni pok ochul. Mano list mano gol ka jumbe ariyo mokalo. Kod mano jal mochung' ne rango nono buge omenda mag sirkal. Counties wanyaka mekwa makaluo pod nitie kod gope. Iwacho ni gin gope ma gidwaro ka e sirkal mamalo, ma sirkal mamalo pok omiyogi. To sani sirkal bende wacho ni ero koro wating'e malo. Nitie chenro moro amora miparo nego ket malong'o mondo ne adier omenda mantie kama wacho ni mae budget monego bino golo kaka dhi e counties ochopo negi e kinde madwarore mondo ne ka jotije counties ka ichulo kendo ng'anyo onge counties e kinde ma wantie sani ang'eni ka iko omenda ne rumo budget manyien ka chako tiyo gik mage monego bed ni itimo mondo mi oket chenro bede yo moro makare. Okay, gima jopiny owinjo ng'e maber en ni gimiluongo ni public finance nigi chike negi kaka itiyo kode. Achiel en ni pesa mar jopiny ma miluongo ni public finance itiyogo e yor budget. Tiende ni sirikal ka sirikal nyaka gol budget. Budget no chenro ma sirikal lo nigo to gimonjo bende gitimo e pesa osewuok. There are various ways ma sirikal yudo ka local governments, the counties, own sources like that nitiere yore moko mag to bende gikonyo nikech jaka gima budget achiel migolo ni ema gikawo gidhi kocha ok gikono ga ni on source revenue gin kamani. No, gintie. One of them for your information and kanjo kani yo mabe wacha nitiere dire moro Gladys Wanga no biro gi yo moro mar choko suru e yo manyasani. Mano achiel kuom yore miyudo go pesa ma counties wayudo go pesa kigin giwegi. Nitiere nyaka moro kasa nitiere nyaka mitawa. Nitiere kaka jo apiko, jo alot, jok matimo ohala, madhi e chirni wago chulo pesa madhi ne sirikal ma counties. Mago gin yore gi mar loso pesa. Kidhi kata game park kata idhi na Ruma National Park ma Mbitawa ngati chul moro matin madhi ne government. Koro mago gin yore moko mag yudo pesa. Mano yore achiel. Yo mar ariyo en yo mar pogo pesa mawuok nationally. Okay? Koro iyudo ka the division of revenue en pesa mawacho en chik wacho ni pesa mowuok mok bedo collected nationally no nitiere a percentage manyaka dhi ne counties. Mano bende yo miyudo go pesa. Koro pesa gi tete sirikal mag counties go tiyo kodgi e timo implementing budget. Mane momiyo awacho ni sirikal nyaka bed gi budget. Now kiwacho e wach deficit mitemi wuoye ni deficit nitiere in terms of finances to deficit go bende nitiere even in terms of payments. Nikech yudo kam sirikal ma counties oko yudo pesa te mane gi target. Maybe you yudo pesa no from the local collections kata from the national government. Bro chuno ni ga budget mane gin go cham nyaka bed gi ng'ikruok. Bende nyalo mane gima kelo gimiluongo ni pending bills. Gimiluongo ni gope ma koro sirikal ok nyal chulo. Tiende ni pesa mane wageno ok oyudre maber. Nitiere ne tiyo kaka tiyo gi pesa. Mano is another topic we can discuss for a very long time. Okay? Tuolo kunyal bedo maber. To wanya mana mule nikech iwacho ni omenda ni kosegole malo odhi e county otiyo yo machal nade nikech mano bende kama japiny penjo jomoko wacho ni county obiro wayako yake no gitiyo kode pogruok donjo kanyo nikech wacho ni pesa no donjo e wan kode. Yeah. Ikete tich yo ma. Adieri makende en ni pesa sirikal to konjo yake. Nitiere migepe mang'eny mowinjo bed ni ng'eyo kaka pesa sirikal tiyo, pesa jopiny tiyo. Onge chik moyiene ng'ata yako pesa mar jopiny. Owinjo bed ni tiyo kode maber ma kaka chik dwaro. Emomiyo nitiere chike mang'eny kuom tich mar pesa mar jopiny.
owinjo bed ni itiyo kode maber mar timo gik ma kelo konyruok ne jopiny. Owinjo bed ni pesa no dhi e weche mag somo, owinjo bed ni odhi e weche mag thieth, owinjo bed ni odhi e weche mag pur, weche makelo konyruok ne jopiny. Mano e gima chik wacho. Yeah, koro to bridge the deficit mar revenues mondo make pending bills gi orum, tiende ni sirikal ka sirikal nyaka many yore moko magimanyogo pesgi. Ayie gi Mosdo wacho ni owinjo bed ni the own sources, the local sources mag revenue owinjo bed ni bedo strengthened. To again mano bende is another very big topic, nikech nitiere gik mang'eny owinjo bed ni itimo mapok otimore. Achiel kuomgi weche mag technology inyalo tigo e choko pesa. To technology pok obedo maber ahinya e weche mag e gwengewa mag local ka. Iyudo ka koro pod sirikand counties oro ji gi booklets, giwuothogo ne gichiwo receipt ne jodukni, and mago nigi a lot of leakages. Okay? Koro they should leverage on technology mondo giyud ways moko magichokogo pesa mayudo ni pesa no te bedo collected to dhi e kiti makonyo jopiny te. Osedonde moro ma mende wiye kae kotenore kod kaka itiyo kod omenda ni. Iwacho ni omenda ni kore lach ndi. To koro kaka idhi bed ka ipoge counties. Ng'ama nango bi ka jatend piny Kenya nopogore kod jalupne e formula monego bed ni itiyo godo. Omenda no sepoge gichope county ma Homa Bay, county ma Kisumu, Siaya, Migori, kendo oneni pesa no chope county. Wawinjo ga ywak ntiere ni ogole kidam kati gole mana matin mondo mi ochopi mondo mi ochak ti kode. Bende jopiny mawuok e counties wa nyalo yudo thuolo mar wacho ni gima ne or kata gima sirkal ogero tenge otigo do yo moro makare. Anwarang kuom ranyisi kata gwenge mowuoke. Agirang gwenge mar Arieda. Ichop kata gwenge county no Siaya. Inane kata ka ndara mochomo beach. En ma ng'ato nyalo wacho ni ka nyalo luwo kata ka koth ochwe. Ka intie county ma Homa Bay, ka intiere anga tigi example ma sebedo machiegni. Ama wach ka kiwuok ndara mochomo Simbi, nyai ma miwacho ni kacha en kar limbe maywa ji mathoth. Tapaya machopo kacha do ka ok en makare. Kata lam machopo kanyo onge. Ka koth ochwe bende jo limbe nyalo chopo kar ka mondo mi okel ne county revenue macho nikech Simbi chaka kama intiere en gima nyalo kelo ne county yuto machielo mantiere. To kodinore mandara ok chop kama intiere cha. Gi jok mantiere alwora kacha. Ere kaka omenda ni konyo japiny mane county gi activities matimore county ose. Mano kendo en penjo maber kabisa. To ober nikech pok waneno ka migepe mag chike masiro duond japiny imiyo teko. Mano en gima iluongo gi dho ngere ni public participation, especially on the budget making process. To mae timore nikech sama waloso budget kata pesa ma waloso wiye ni nitie kama ochakore. To kama ochakore sirikal mamalo iluongo ni budget policy statement miloso gi National Treasury, to en gima jatelo mochung' ne pesa kata mwandu dhi to somo. En gima bang'e to losonwa gima iluongo ni finance bill masani jitwake mang'enyni. To e county kacha bende is the same thing. Kech waziri ma ochung' ne weche mag pesa dhi to loso gino kaluwore gi twak ma gisebedo godo e sirikal gi manifesto kata dwaro manene ng'atno ma en governor kata ng'atno ma en rais nowacho no dhi timo ne ji. To beyond that, eriko loso e wach miluongo ni public finance. Wantiere gi chik miluongo ni Public Finance Management Act. Ma nyiso ni en oleronwa kaka oripo bed ni japiny interrogate kata priorities mag sirikal. To Cleo, shida ma wasebedo godo en ni sama waloso budget to nitiere another tool kata document miluongo ni County Integrated Development Plan. Koro ene plan mar dwaro mar governor kaka nowachonwa sama no campaign ni magi gik ma dhi timo ta itiketo gi e bugno. To bugno bende miyo japiny thuolo mar mondo wach ni to un kwa kuonde mu aego ang'ono mudwani mondo sirikal otudre kodu mondo otimi. To gima waseneno en ni ng'enyne priorities mar gigo mantiere e CIDP kata County Integrated Development Plan gi budget pogorega. For example, ka idhi Rarieda kuma ae Siaya County, tidhi Uyoma kuma uoke, particularly kama ilongo ni Nyabera,
to wantiere gi ndache mang'eny mamoro dhi Missouri Beach machato los maber kendo en gima national government no invest in, but wantiere gi other routes mabende donjo kuonde mag limbe maka sirikal nyalo prioritize to mago gik ma ginyalo tiyo gi pesa samoro pesa matin mar mondo giyud godo pesa mang'eny. For example, kikao Nyabera through to Luanda Kutieno en ndara marach kabisa, to kanyo en bath dalawa kuma ae. Tasebedo gi twak gi MCA marwa, asenyaka loso gi mheshimiwa marwa Otiende Amollo, to nowachona ni pesa ma wadhi tiyo godo e loso ndara achiel no kende e the entire constituency en pesa ma ok rom kata annual allocation ma imiye gi national government, particularly through CDF. Now, kikao gima chalo kamano to en ndara mosebedo kadhi kamano for so many years. Wanyalo loso ewi ndache, wanyalo loso ewi osiptande, wanyalo loso kata ewi kiosks. Manyiso ni opportunities ma japiny nitiere godo mar mondo oyud godo thuolo monyalo tiyo godo tich motimo mondo bang'e to taxes and levies magin streams ma waluongo ni on source revenue streams timore. Omiyo ng'eny duoko mar penjo mipenjo no en ni sirikal pok obedo gi priority ma targeted. Ni japiny owacho ni watimuru kama, taeto gikawo pesa malong'o tiketo e gigo ma address challenges ma japiny yudo, especially e gigo ma kata yore ma ginyalo konyre godo e sirikal mondo gi recoup back money to the county. Nikech sirikal yudo pesa through different means or streams. For example, one gi taxes, one tiere gi fees, one gi levies, and many other sources. But king'iyo kaka priority mar sirikal mar mondo kony japiny, mondo those streams ma walose mondo obed kendo mondo otimre, gin gigo ma priority mar sirikal pok obede. Omiyo ng'enyne wantiere gi potential ma waluongo ni on source revenue potential man malo, nikech sami loso gi ei sirikal to japiny to onge, en oko kocha. To bang'e tikelo ne budget ma samoro taxation mare ni malo, to nikech duond japiny e twak e kaka nende tax ni obedo arrived at to onge. Omiyo emomiyo ng'enyne waneno ka taxation mar sirikal both at national and even county levels gin malo, to japiny go koko nikech ok no bedo consulted. Bende samoro kata recommendations ma ondiko kendo ochiwo e public participation kata different opportunities ma gintiere godo mar mondo duond gi owinj, samoro those recommendations bende ok kawgi. Emomiyo samoro be wayudo Cleophas katieko ni kata jopiny moko dhi e court mar mondo court ochung weche ma sirikal dwani mondo tim, to nikech japiny ok winjgi kendo japiny neno ni mag gik madhi hine kabisa. Omiyo dware ni mondo sama watimo pok mar omenda mar sirikal both at national and counties, to wang'iyo ni to priority mar japiny e gik ma waloso gi gin ang'ono gini, to japiny osewacho nang'o. To ka wanyalo timo kamano, to it will be easier kata na mar jopiny bende mondo o take ownership of processes mag county government. Pero kama na nyanga duogiri mondo apenji weche mag lobbying. Jaod bura ni miwacho ni kipenjo to oko ni omenda ni ok dichope makaro. Sano sirikende mamoko kata kuonde chung bura mamoko kata sikunde oger olosi nigi cabros nigi tiles class nigi steam maduto. Mano gitiyo kata urmanyisi ka chung bura makiaru kama dini nyoro wuoke. Jomoko sedhi timo benchmarking ide kata. Tiwacho ni lobbying ni bende timre ga gi sirikal ka intiere gi jaod bura tidi losi. Eni ok otimre gwengewa makaluo kosana ng'o mok timre. Anga duoka ni mondo menga duoke banga ka si jo pacherika Sipierico Odera kotenre kod weche gi mag choko kendo tiyo kod osuru ni yo makare. Jatend piny Kenya oseparonwa Eric ni kinde ka kinde sirikal itayo kata piny itayo kanyo kod usuru ma oganda michoko kuom jopiny. Kamachielo bende sirikal nyalo dhi mondo okaw hola e kuonde mamoko. Kinde ma gik moko ariyo wanok atimore, sirikande mag kaunti nyalo somo ang'o kawuok kuom sirikal mamalo mondo mi gikete tim, nikech nyabedo ne dier ni counties wabende ni gigope. Sirikal mamalo ni gigope, counties bende ni gigope, to omenda gioro negi. Bende omenda mioro negi counties gi bende gitieko mag chulo gope mamoko magikawo, to bende jopiny ong'eyo ni gope gi nyabedo ni kawo dire counties. Okay, ipenjo maber. We achak duoki kama. Achiel, asenyisi ni gimomiyo gope wuok e county government en nikech revenue iyudo ka bedo matin ki compare gi expenditure. Emomiyo bende wachopo kama koro wayudo ni sirikal wachopo kama nitiere bills mok gichulo. Koro wa end up gi bills. Now, ka duogo e question mipenjo ni to sirikande mag counties nyalo somo yore mag